Jakoro magajwanga odichima kuno korigeno ni chenro mag ohala biro dhi nyime yo makare chuny boma ma Nairobi kaluwore kod rakruok manyo obedo e kind apisas mag obila kod jong'anyo. Mano kaluwore kod ng'anyo manyo en obagi mar kedo ne kata dwaro ratiro ne Albert Ojwang. Odiching manyoro chenro mag ohala nyo obedo kod pek e chuny boma ma Nairobi e kinde ma bende kweth jonjore nyo rik omonjo jong'anyo mane entiere e ng'anyo ma kamano. Ka odiching makawuono korigeno ni chenro mag ohala biro dok e wang'e. Rakruok ma kamano bende noweyo ka johala kwano lal mathoth ka bende moko kuom oganda jo Kenya nyodong kod hinyruok ka ng'ata achiel nyo obila ochielo kod magina magi thuolo masani odhi nyime kod yudo thieth. Wapi? Mimi mtu ambao venye nimekuambia mimi rungu mawe lakini hata kazi anaku zenyewe. Mimi mtu nakuaga nimejituma, unadiglo? Mimi nimejituma, mimi nimejimatu mbaya. Lakini sasa wakikuja tuharibie shughuli imebaki ni kufanya nini? Unadiglo, wakija tuharibie shughuli, sina jaribu kupiga shughuli legit. Lakini jo venye naenda bado kikani kama nyongo lo bana jujo. Sasa nyawe hakuna shughuli.